ni ji adi mane oyudore midhiero ni ka kwan kata udi kata miere ne ginyalo romo adi moyudore midhiero ni to sama noreso oganda pek mane manobedo ahinya kopogore kod kaka usebedo kutimo tiju e kinde mokalo? Iyudo ka pigni nohinyo ji mang'eny. Sub-counties ariyo ma Nyando gi Kadibo. Opogore gi ndalo machon ma yudo kohinyo ji matin, to wang'ni nomako Nyando, mako Kadibo, kendo nokwako piny maduong' ahinya. Ne watemo yudo ywak moa kuom jopiny nyoro. Ne wayudo ywak machalo report 40 mag jogo mane omoko kuonde ma gintiere ma kaka de giwuog onge. To ma en gima wawacho ni higa ni ne ochuno mwatem wawuoyo gi jogo ma watiyogo machiegni kaka jo Kenya Wildlife, ma nochuno mokelo ndege mondo wakony jogo mane osebedo ndalarie e wi mabati e wi yien area ma Kobuya. Tiyudo ka jogo bende mane nie pi area mamalo ne ochuno ni jo Coast Guard bi gi jo Kenya Red Cross to gi jo City Council mondo gidonje gidhi gires jogi. Ma nyoro wuon ne wareso dhano 22 mane omoko kendo noluor gi pi malit ma nosebudho ndalo 2 kendo nokwang'eyo ni ne nyalore, lakini kuom ng'wono ma Nyasaye jogo ne wakonyo kendo ne wakelogi kuma ne otuo, kuma iluongo ni Rescue Center, kendo ji 5 ne odhi e osuptal kendo ngimagi sani ni kare. Ne waluwo kawuono kendo wadwoko ne Nyasaye erokamano. To nohinyo ji mang'eny ahinya niwach Kisumu, kwacho Kisumu kende wawacho ni wan gi ute 1,114 ma gin pigni osedaro kendo nie kambi moingo 27 kuonde mopogore opogore. Koro yudo ka wach ni Jaduong' Bati okwako piny kendo hinyo ji mang'eny moloyo ndalo duto mane wasenene. Kata El Nino ne ok ochal kama, to wang'ni nodwa chwe mang'eny kabisa. Erokamano. Erokamano ahinya Jaduong' Maurice.